Thuolo machielo kendo nyako Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore kokalo Ramogi TV. An gi geno ni riyo kare marwaki ni machiegni mondo yudgi adimba kochakore sani nyaka sama watieki weche gi mawaiko ni odhiambo makawuono. Gin mathoth ahinya nyako Ramogi oting'o weche mabende koro nitiere duond bura mar Jubilee kama romo mane oyuore kod manen jatend piny Uhuru Kenyatta ogwetho komoko kuom jogo magiko kuomgi ni obalo. Ogai mar Azimio Raila Odinga bende noyuore romono kendo loso bende kotene gi weche mag twak e kind Azimio kod sirikal. Nyako Ramogi magi to kod mamoko mathoth ahinya motudore kod weche mabende wuok e gwenge mag Shaka Hola kocha mawuok e doho e gwenge mag Homa Bay. Nyako Ramogi motende kod weche mag sukari ma ikoni ok owinjo bed ni oganda tiyo godo. Wan godo e weche manyien mag Oimore odhiambo ni. Mokwongo wayudo thund weche. Chama sio ya Uhuru ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta oramo ni obiro rakore mager gi jogo matemo kelo tungni e duond bura mar Jubilee. Kama yule kamati ya Otiende na yule mwenzake haijawezi kupata suluhisho kwa mambo matatu, tutarudi uwanjani. Ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni katwak jo Azimio kod Kenya Kwanza okogolo negi duoko maber to gidoke ng'anyo bang' jumbe ariyo. Jod bura mar kaunti ma Siaya onyiero weche mayande jalup gavana William Oduolo chwalo e mbelegi ni onge adieri kata matin ka koro giparo mar thiche oko. Machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba inyalo tudori kodwa e namba 3600 kata bende inyalo loso kodwa kokalo e YouTube bende nene weche gi achiel kachiel YouTube mar Ramogi TV, Twitter handle @Ramogi TV KE. Nyako Ramogi bende inyalo luwo weche gi achiel kachiel kokalo e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Kai follow inyalo bedo achiel kuom jogo maluwo weche manyien gi achiel kachiel. Ka kamano rani ber koda chakruok nyaka giko mar weche gi. Jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo, nyinga en George Bati. Machiegni duond bura mar Jubilee othecho oko jaod bura mogwel Sabina Chege kod nyawadgi Mariala Kanini Kega e duond bura no kod lemo mane opodnegi. Matimore kinde romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee mano bagi Ngong Rescus Nairobi, nyasi mabende ne ochwoye kom kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaka ogai mar Jubilee. Walter Nyambaga ne oluwo wach mar romo mar Jubilee kendo miyowa lipot e yo machalo kama. E kinde romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee Congress koseboma Nairobi, e kama jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ochope nyasi no mar yango ni en ogai mar duond bura mar Jubilee kata odoko ni ywaruok e kind kweth ma Kanini Kega kod Sabina Chege kanyakla kod mago mag Jeremiah Kione osebedo kagidore. Wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Uhuru ne otiyo kodomo no mar loso kuom thuolo mokwongo mar nyiso kweth moko makoni ten duond bura mar Jubilee oseloki. Lakini chama sio ya Uhuru ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Nobody should compel Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuachana na siasa. Lazima tuamue kwa kauli moja kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aendelee na mambo ya siasa. Duond bura no bende othicho oko jaod bura mogwel Sabina Chege, jaod bura Mariala Kanini Kega e kagikoni kata mana lemo mageno godo e duond bura no bende koro sethichgie. We also passed a resolution that all members of Jubilee Party who openly promote the policies and ideologies of other political parties outside of Azimio coalition be deemed to have ceased to be members of Jubilee Party and be removed from the register of members of Jubilee. The decision of cessation of membership of the individuals aforementioned
be communicated to all the speakers of the National Assembly and the Yala Assembly. As many of that opinion say yes? As many of the contrary opinions say no. The yes have it. Kenyatta okoni duond bura mar Jubilee podo nyonoren kata odoko ni teme kod buok moko mag weche siasa. Tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani jameni. Hadharani mchana. Hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu nikasema sawa. Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba. Walikuwa wakisema akitoka Northlands wataenda kuiba mbuzi yangu kidogo Yata. Lakini walirudia njiani kwa sababu kuna mtu alituma text message akisema mkienda huko Yata kwa Kalonzo kwanza mjue hamtatoka huko. Nyasi manyo yore kodoga imarazimio Raila Odinga kanyakla kod jodito magazimio manyo nyonoreni ngang gibiru chung kod Jubilee. Ukigusa Jubilee umeguza azimio la umoja. You touch any one of us, you touch all of us. Kenya Kwanza want to ensure Jubilee as a party does not continue to exist on this side of the aisle. Bang timo lokruoge ne duond bura mar Jubilee mane en jatend piny Uhuru Kenyatta luoni koro en amen mapek mar tego duond burano ka bende ochiwo siem mager ne olethi ma oluwo ni kod chenro mar yuyo duond burano. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ngong, Nairobi. Jaod bura mar Yala Kanini Kega onyiero kang mar tend duond bura mar Jubilee teche oko e duond burano kanyakla kod jaod bura mogwel Sabina Chege. Kega Ramoni en jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee kendo ni romo ma kawuono mar kuku mar Jubilee ne oken mopuodhi. Obogo mar chwalo ng'ur mar gedo kagikoni Uhuru Kenyatta okeno gai mar Jubilee. Participation by the said former officials in any Jubilee activity is of no consequence. It is not binding on the party. We wish to inform our MCAs who have received any communication from the former Secretary General to ignore such communication. It is unfortunate that the former president has chosen to be on the wrong side of history by defying a legitimate decision of the party organ, and more so, he ceased being the party leader of Jubilee Party on the 14th of March, 2023, as per Section 6 of the Presidential Retirement Benefit Act. He has no powers to call or chair any party meetings. Such impunity is unacceptable and illegal, and it taints the reputation of the office of the retired president. The party will not shy from taking further disciplinary action against the former party leader in order to restore its dignity and reclaim its rightful place in the country. Ogai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga obogo ni gibiro chako ng'anyo puni twake kindgi kod Kenya Kwanza okonyuolo lemo yithulo mar ndalo 14 kuwuok sani. Raila loso kano yuoro e romo mar Jubilee mano bagi e karo Ngong Race Course e buore Nairobi. Sisi kama Wakenya hatuwezi kutishwa. Kwa hivyo kama nyinyi mnataka mazungumzo, tulisema mwezi moja. Sasa imebaki siku 14. Siku 14 imebaki. Kama ile kamati ya Otiende na yule mwenzake haiwezi kupata suluhisho kwa mambo matatu. Mambo ya gharama ya maisha. Pili, mambo ya sava. Na tatu ni mambo ya vyama ziwe huru. Tutarudi uwanjani. Obere koda ma otende gi weche mag siasa koro wadonje mutingo weche mag sukari. Doho weyo achija boro maitudo kod uso mag sukari ma okethore kod rambun mar siling 400,000 ng'ato ka ng'ato. Mana kaka idwe no koth leronwa burano ma omako jotend bad migao ma ochung'ne rango ber mar mwandu e pachoka KEBS
Oke mokwongo tudo uso mar sukari pachoka. Edo mar Milimani, jatatije mar bad migao mochung' ne ber mar mwandu ma pachoka kata KEBS Bernard Njiraini, Derek Kago, Peter Mwangi, Crispus Waithaka, Mohamed Ali, Abdi Yusuf kod Pauline Njeri ne ochopo nyim jang'ad bura Lucas Onyina ka otudgi kod kuo mar sukari marach mane ogol e tok chik kendo ne ochopo e chiro. Sukari go mane nengogi romo $20,000,000 ne olal kama ne okan gi e gwenge ma Thika, kama ichich ni kata bang' yangogi kaka sukari ma ok onego tigo kod dhano, achije go ne ogologi ma usogi e chiro. Bernard Njiraini, ma en jatatije mar KEBS kod jalup komishona mar choko osuru e KRA Derek Kago, bende ne otud kod ketho mar tiyo kod apisegi marach. Achije aboro go duto ne okwedo ketho mane otudgigo. Conversion of condemned brown sugar into industrial ethanol through the process of distillation, an act which was prejudicial to the Office of the Commissioner of Customs and Border Control, Kenya Revenue Authority. Bernard Njiraini, true or not true? Okil margi ne ogoyo bade piny ni onge achich kata achiel manyalo ringo, omiyo nego wegi kod rambun mondo giyal ka ginoko, mana kaka moko kuomgi osebet ka ni oko bang' kane omaki kod obila. Your task now is to assess the ability of the accused persons to attend court. Kwayo makamano jang'ad bura Lucas Onyina ne owinjo, kendo ne oweyogi kod rambur ma $400,000 ng'ato ka ng'ato ka bura dhi nyime. Each of the 8 accused persons herein is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 400,000 with one contact person each. The accused persons are each ordered not to interfere with any of the prosecution witnesses at all. The defense be supplied with copies of witness statements and documentary exhibits intended to be relied upon by the prosecution, and will have a pre-trial date of 6th of June this year. Crispus Waithaka mane omaki ka olore paw ndege ma JKIA bende ne ochopo e nyim doho matin ne seche 24 bang' meko mare ka itude kod kuo mar sukari go mathoth kipok oyudore. Juma mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne oriembo jotije 27 mag bede migepe mopogore mane otud kod lal mar sukari go. E kinde mane sukari masani buche omako jotije piny owacho kod jotim ohala ne donje pachoka, sukari moko bende ne omaki e dho wadh nam chumbi mane wachore ni otimo sum. Jod bura ne otamore puodho ripot ewi sukari no mane otudo moko kuom jotelo e piny owacho, okang' mane oiko nonro no chutho. Achije aboro ma otud kod lal guonde 20,000 mag sukari masani medo kelo liete bede migepe mag piny owacho biro dok e nyim doho tarik 6 dwe mar 6 higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Apisas mag okwach kich kodudre kod obila e kaunti ma Kisii omako jo ohala moko mane pimo sukari rapim matindo tindo e yor apanda e gweng' ma Magena Kenyenya e sub-county ma Kisii. Jatend obila e kaunti ma Kisii Charles Opondo wacho ni ne gimako miyo moro ma osebedo katudre kod jo ohala mamoko mane pimo sukari kaka mago ma wachore ni owuok e piny Tanzania, kama moko bende wachore ni owuok e piny libamba ma Uganda. Sukari go ma ichich ni gin mabandia, wacho ni nitiere gunde ma ondike nying kembe moko mag sukari ma pachoka. Jo ohala ma kamago omaki okinyi ma kawuono kendo ne gionge ratil mag pimo sukari mane gin gogo. Opondo wacho ni gisechiwo milome ma kamano ni duol mar KEBS ginema mondo mi sukari odhi timne gipim. Kwa hii nyumba nikampea room, akakuja akaomba nikampea room, akaanza biashara ya sukari. Na hiyo sukari anatoa Mugunga, kwa ulizeli za Mugunga. Na sijui hizo zuri saira na ni gani, lakini anatoa Mugunga na anatoa paiki inasukisha sukari, anapigiwa simu kuja uchukue sukari kutoka kwa duka. Tuweza kupata hii nyumba ambayo inatengeneza sukari, wana repackage sukari. Sukari yetu tumeweza kuipata hapa ni kampuni moja kutoka Uganda, nyingine ya Tanzania na zingine za hapa kwetu Kenya.
alafu wana karatasi za kupack ambazo umeziona kule ndani, wanapack kwa kilo 1, nusu na kilo 2. Na kwa kweli hakuna weighing machine ambayo iko hapa. Kwa hivyo kwa kabisa ukweli ni kwamba sukari ni kidogo sana, na pia tujui uhalali wa hii sukari, na pia hatujui kama ni sawa kwa kutumia kwa binadamu, kwa sababu pale imetengenezewa kulingana vile unaona hiyo hali si hali nzuri. Na kupitia kwa makachero wetu wa DCI tumeweza kufaulu na kunasa mama mwenye hiyo sukari hapa Kenyenya. Jod bura ma kaunti ma Siaya koro segolo milome mar tero e od burano paro mar twak mar thicho oko e apisi jalup gavana William Oduol ma ne giwacho mana dakika machuok ka od burano onyiewo kata onyiero weche ma Oduol ne ochwalo negi malieko ni mibadhi ne opoto e tend gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo. Jachung weche marwa Ken Muga miwa ler mar wachni. E paro makoro keto ya kerekeke ywaruok mar jalup gavana ma kaunti ma Siaya William Oduol to kod gavana mar kaunti no James Orengo, MCA ma East Asembo Gordon Onguru koro sani oro milome ne spika mar od burano George Okode ni obiro chwalo paro mar thicho oko Oduol. Order number 8 in number 1 of 2023. Onguru e milome mare wacho ni okang' makamano biro kao nikech Oduol oketho chike ma pacho ka kendo osebedo katiyo marach kod apise. Under provisions of standing order number 72, I, Hon Gordon Onguru, a duly elected member of the County Assembly of Siaya representing East Asembo Ward, propose to move a motion for the impeachment of William Oduol, the Deputy Governor of Siaya, for 1, gross violation of the Constitution of Kenya 2010 and other laws, and 2, abuse of office and gross misconduct. The specific grounds for the motions are outlined in the motion. Jalup gavana Oduol yande ogwele od bura mar kaunti no mondo mine oler weche ma wacho ni ne nitie mibadhi e chenro mag tich sirikand gavana Orengo. Weche manyocha od bura no ochako timo ni nonro mar kolo adiera kotendore kodgi. Honorable members, this is the committee of the whole house. Moko kuom ng'ur mag Oduol ne gin ni pesa moko mane igolo e agucho omenda mar kaunti no ikete lwet ji giwegi. Gino ma od burano to wacho ni nonro margi kod duoko mawuok e apis mar migawo mar omenda e kaunti no ne onyiso ni onge chike mane okethi. Oduol bende ne olieko ni nitiere mibadhi e chulo jotich mar kaunti no, kama ne wacho ni kwan omenda maromo milion 8 yande olal. Kata kamano, od bura mar kaunti ma Siaya to wacho ni nonro mag gisetimo kaachiel kod duoko magiyudo en ni lal mar pesa makamano ne okotimore nikech ne okochul joma ne ichich godo ne ichulo e tok chik go. Jalup gavana no bende wacho ni ne omaye nyamburko kod jogo marite nikech chung' mare ni ne nitiere mibadhi e kaunti ma Siaya. Od bura e ripot margi to yango ni jalup gavana pod ni kod nyamburko achiel kod jarit mare kaka chik dwaro, kagimedo ni Oduol ne tiyo kod nyamburko machielo mar kaunti e tok chik. Oduol bende ne owacho ni gavana Orengo odagi winjo pache kaka inyalo ta kaunti ma Siaya, ka bajet ma kaunti no bende nyicha ne olos maonido aleng'a ne alego usonga. Od bura ma bende uwokie nonro mar od bura to kata kamano wacho ni onge ng'ur mane Oduol osechwalo ne gavana ka buche mag chano dongruok ma Siaya bende ochopoe. E weche mag keto pesa dongruok e od burano owacho ni nonro margi nyiso ni alego usonga ema yudo pesa mang'eny ma okalo kuom sub-county 6 maloso kaunti ma Siaya e yor dongruok. The deputy governor messed up when he was saying that money had been taken from Siaya Stadium. That is a big lie, because I'm in the budget committee and I have not seen anywhere where there is a location for Migwena. I don't know whether if this money was taken from the stadium, then it was taken elsewhere, not Migwena. That is a big lie. So I feel Deputy Governor is doing something that to him, maybe he wants us to go to campaign again.
Mr. Speaker, I was in this house when we were thinking in the last assembly that some of our roads needs to be raised up to bitumen standard, Mr. Speaker. And from the report, 6.5 kilometers road, Mr. Speaker, cannot be done with the money that was set aside for it. So, Honorable William Denge Oduol, in his wisdom or a lack of thereof, wanted as this house to just have that small money there, which we knew so well that was not going to be sufficient to undertake what it was meant for, just because William is a member of a Lego community. Wenge duto biro ng'iyo okang' ma MCAs Masia koro biro kawo kaluwore kod paro mar achiel kuomgi ni Oduol onego gol e apis kaka jalup gavana mar kaunti ma Siaya. Ken Muga, Ramogi TV. Kowuok Siaya nyaka Ramogi koro wang'iane motenore kod weche mag jamin buche maduong' kata ogai mar jomin buche pacho ka. Ogai mar jomin buche Thurka Nurdin Haji odok ne okang' mar wito oko buche moko mag mibadhi mane omako moko kuom apisas madito mag piny owacho. Haji lero ni onge ketho moro amora mar lwaro buche makamago, wira ni ne otimo kamano kaluwore kod chike ma pacho ka. Jafwambo marwa Eric Owenga miyo ler. Nyasi mane obagi e jela ma industrial area Bore ka noyuore gi Haji mane en wenda ma odhial. Nyasi mane en mar sidha yanga chenro manyasani mar luwo kaka buche mag joketho dhach nochiwo thuolo ne ogai mar jomin buche ma Thurka Nurdin Haji mar chung' kar tiende e wi buche mane olwaro piny. I have become synonymous with withdrawals, but withdrawals are provided under the Constitution, and it is a right. And where there is miscarriage of justice, we must, no matter who that person is in society, whether that person comes from the low or the high and mighty, that withdrawal must be applied if it is justified. Haji masani geto lemo mar bedo jatatije kabad miga mar ofwamb kich osebedo ka yudo semo kalo kalore kod okang' mar koso rido tol ne jogo machilo mieno. Haji biro chopo nyim kamiti mar od bura mochung' ne weche ma oko gi arita tarik 30 mar dweni pono ni owit oko paro mag oganda mapingo gwelo mare. Wengi wetu labda hamkuweza kulipa ile fine ama fidia ambaye koti iliyotoa. Kwa hivyo tutaangalia na tuone ni vipi tunaweza kuwasaidia ili wale ambao kesi zao ni kesi ndogo na ambazo hazifai ili kuwa hapa, basi tutaangalia namna gani tunaweza kuondoa hizo kesi ama kuweza kuwasaidia ili mwende nje muweze kufanya kazi, lakini muweze pia ku access koti. Sichego bende dwaro mar duoko piny oganda manie ute mag twech notwagi gi jokanyo mochung' ne weche mag ratiro. Nimewahi pata watu wamekaa rumend kwa miaka hata zaidi ya miaka 8. Hiyo ni haki? Hata miaka 20. Na hiyo kweli ni haki? Congestion overstretches our facilities, which compromises service delivery in the discharge of our mandate. This launch indeed is a step in the right direction. Reducing numbers in prisons will see an improvement in our services, especially rehabilitation of prisoners to prepare them for integration upon release. Twawaomba msaidiane na mwasiliane na ofisi ya ODPP ndio waweze kuangalia hizi kesi zenu. Wengi wenu mrudi nyumbani. Kalore gi bar miga mar jomin wach e Thurka maromo oganda gana 60 nie ute mag twech 134 ma Thurka ka gana 35 gin mago ma podi oko somnegi ketho magi. Wengi wenu mrudi nyumbani, na mkirudi tafadhali msirudie. Lazima sisi tuwapatie nyinyi fursa nyingine ya kuweza kujimudu wenyewe. Ukirudi manyumbani msirudie bana, msirudi hapa, si ndio? We also wish to request the prisons authorities to ensure that when these Kenyans come here, they come back to the public reformed so that we can move forward. Jokanyo e sekta mar ratiro kachiel kod chike ma Thurka koro medo kito mahino margi maneno ni oganda ma ikano e ute twech ma Thurka
wede matin mokalo mar chiwo thuolo makende kaka buche magi ibro yalo e kinde mabiro. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi Rumand, Nairobi County. Ero kamano nyako Ramogi kuom medo keto Ramogi TV weche manyien mag Oimore biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Gie sani neno ka wa amule bilomi moko kata ote moko mawuoro na kaka poka adhi yweyo nikech ne wakao yweyo maro mokwongo mana mapiyo piyo. Dari wodi Samson kawuok game Barkalare winjo makare gi jaode gin gi jaode iluongo ni Jacinta Uma. Penjona ni sukari mopuodhi donge nyalo hinyo jo Kenya, ma ok opuodhi donge nyalo hinyo jo Kenya. Wuoro gik matimore mano gima en bendo penjo kanyo. Kaluwore gi picha maneno kanyo mar sukari nomiyo anaweyo madho sukari chuth. Babatur wacho kamano. Ngima tek jatend piny wuog oko mondo res oganda jo Kenya. Stephen Otieno Odoyo wuod Kadem Diruma wacho kamano. Erokamano ahinya. Tebu wuod Ombo kabuoch neno Ramogi mos lerndi Ombo kae ngima tek sani. Wano neno mana kasa moro ji nyalo chako dok mane ndara mbele ka. Okay, mano pache en bende. No kae Evans Kidero Mara bunge la wananchi Migori wacho ni ngima tek ne jopiny miwuoro kendo wakwayo jotendwa mane wayiero ni giweng'io mana igi kendgi. Okay, sawa. Wakawa ne yweyo gi kanyo nyako Ramogi ka uduogo porwan gi mamoko mathoth koting'o mabiro ni. Na mimi nimekuwa nikiishi na watoto wangu vizuri na nilikuwa natakia maisha mazuri. Na lakini pia stress yenye nilikuwa nayo, kuna mtu mwenye aliai nisikiza nikiongea, kila mtu anaona mimi ni mbaya. Miyo moro nego nyathine kendo hinyo machielo e boma ma Eldoret. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Nyako Ramogi Juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien yasepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore nyako Ramogi Juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Machiegni kendo nyakora Mogajwa, ji abich owito ngimagi e Sinya e kaunti ma Kajiado bang' bas moting'o jowuoth 50 bayo yo kendo ng'ielore oko. Yangore ni basno nowuok e kar saa 1 okinyi koting'o jowuoth ma gin jotij puodho moro e gwenge makono. Kata kamano brek mare nochot bang' ringo kuom kilomita 3 kende. Ne gidhi e puodho moro manitie Kiserian. Ji ma oyudo hinyruok otimnegi thieth. Masirano oyange gi komanda mar obila ma Sinya, Patrick Manyasi. Karibu saa 1 na dakika 20 kulitokea ajali hapa. Ilihusu basi ya Ngong Flowers, Ngong Vegetables. Ilikuwa inachukua wafanyikazi kutoka Isinya kupeleka Ngong. Ilipofika hapa, nafikiri ni kama gari lose control because it's a sharp corner. Alafu ikaanguka. Watu hatujajua ni exactly the number of people who are there kwa sababu wenye kampuni na watu yetu wamekimbia in different hospitals ku establish the number of people, but so far at the scene we have lost 4 people and several serious injuries. Miomoro majagini 25 onego nyathine majagini 2 bang' chwoye kod pala e gweng' ma West Indies boma ma Eldoret. Kaka jafwambo mar Wauchieng' Emmanuel lero, miyono bende omonjo nyathine machielo ma jahigni 6 kendo weye gi hinyruok mar pala e dende. En tim mobuogo dho ji mathoth e gweng' ma West Indies e boma ma Eldoret bang' miyono nego wuode ma jahigni 2 kotiyo gi pala kendo hinyo wuode machielo ma jahigni 6 manochuo gi pala nyading'eny. Na mimi nimekuwa nikiishi na watoto wangu vizuri na nilikuwa natakia maisha mazuri. Na lakini ya stress yenye nilikuwa nayo, hakuna mtu mwenye aliai nisikiza nikiongea, kila mtu anaona mimi ni mbaya. So venye ilinifikia mimi nikafanya hiki kitendo, nilikuwa stress na ni depression na sikuwa na intention ya kuua watoto wangu. Nimesikia uchungu, mtoto alikuwa kama mtoto wangu, juu alikuwa anakaa na mtoto wangu vizuri, wanacheza vizuri. Miyono manyinge Christabel Chepkogei wacho ne utimo tim makochno kalure gi gwando kikinde gi wuon pargi ma olero ni osebedo ka sando ngimane. Mzee pia alikuwa anampenda mtoto wake huyu mdogo kushinda huyu mwenye nilimleta. So hiyo ndio ilifanya nikafanya hiyo kitendo. Mimi niliona kulikuwa watoto wangu wateseke na mimi nikufa na watoto wangu. Christabel majigni 25 wacho ni banka jonyuol ne okwede nyoka okang' mar nego nyithindego ni mondo kik gikale sandruok. Jirendege magin joneno to lero ni miyono yando ringo pacho kodhi por kendo noyo nyathine makwar gi wuon gi higa 1 mokalo. Nyocho duogo bang' kendo chako dak kendo gi wuon pargino kapok ne okawo okang' mar nego nyithinde. Alidungwa huku kwa matumbo na mmoja huyu ni kuchinja, alichinja shingo. Kurudi amekuja amepata ule mtoto amekaa na huyo mtoto wiki moja ndio akafanya hii kisanga ya leo. Ringre nyathino kane kar kano ringre mar kar thieth maduong' ma Moi Teaching and Referral Eldoret kama chielo to yudo thieth e kar thiethno. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Doho chungo chenro mar nonro mitimo gi komiti manchano meeting nono midhiero Mashakahola kod sekta mar kanise. Doho kawo okang' makamano ka girito biro golo ng'eto margi chieng' wuok tich pone komiti no nochuogi kaluwore kod dwaro mar chik. Matimore ka jadolo Ezekiel Odero to kawuono ne oyudo fungruok bang' doho golo chik mondo mi yawne agulu mage mag bengi manyocha ne olor ka itimo nonro. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler mar wachni. Jumbe matin bang' jatend kweth mar Azimio la Umoja chwalo ng'ure nyim doho ewi welo mar jokanyo 8 mar duol mane owinjo rang kendo non matut thoe Mashakahola kaachiel kod kanisa mar Good News International Church mar jadolo makoch Paul Mackenzie. Jang'ad bura Lawrence Mugambi ogolo chik odiochieng' makawuono mondo miromo kod tich mar jokanyo mar duolno ochungi nyaka wuok tich kama ibiro nyisgi ondamo machielo ma owinjo gi luw. Jokanyo mag duol ni ka otelnegi kod jakom margi ma en jang'ad bura e doho mar apil Justice Jesse Lesit ne ochamo muma tarik 9 kendo ne omi thuolo mar dweche 6 mar golo lipote wi gino mane okelo tho Mashakahola, yango ji kod riwruoge manyalo bedo ni ne otiyo machiegni kod Mackenzie kod dongo mar kanisa ne maling'ling duto manyalo bedo ni opondo e it kod wang' japiny
kaachiel kod golo paro mabiro dino rot mar dongo mag kanisni machal kod mago e ndalo mabiro. It is a daunting task. It is no easy task, but we shall do it to the best of our ability. Okil mar Azimio la Umoja Paul Mwangi ne ochwalo ng'ure nyim doho mar kwedo chuogo apudno ka gikoni en ataro mar chike mag piny Kenya. Komachielo, jadolo Ezekiel Odero oyudo fuong'ruok bang' doho ma Milimani yawo agulu mag bengi duto 5 manyicha olor mondo mi obila thuolo mar timo nonro poni miene kod mibadhi mar luoko omenda. Okinyi ma kawuono, doho ne okoni bengi 5 kama oting'o Cooperative, NCBA, Equity, KCB kod HFC ne oyaw. Ogai mar obila matin munene ne okono doho ni kaluwore kod lipode magiyudo, bengi go duto onge mane ondiki e nying jadolo no, moro ka moro en mar skul, kanisa kata mag ohala ma itimo kod jadolo no. Ezekiel Odero koro ni thuolo mar tiyo kod aguch bengi nego. Kuom madhi dweche 2 koro, jodolo 2 gi osebed ka iluwo kaluwore kod kit puonj magichiwe kanisa gi, gino ma osemiyo obila Judith Omondi, Ramogi TV. Jadolo Joseph Chenge mar Jerusalem Mowar Church pod biro geng'ne ndalo 3 mar chiwo thuolo ne obila mar okwach kich tieko timo nonro margi ewi weche maluwore kod jodolo mamoko wetene 6. Ma en ng'eto mar doho mambita magi golo chik mondo miyo med din ne jadolo no kod achije mamoko nyaka tich 4 mar jumani ma doho biro golo e chik mar weyo gi thuolo kod rambun kata oyo. Jang'ad buche doho mambita Nicodemus Moseti otamore winjo kwayo mar obila mag okwach kich mane gidwaro gono ni mondo migi thuolo mar ndalo 30 mar timo nonro ewi jadolo no kod kit puonja ma ochwale kanisa ne manie gwenge mag Ochieng' Odiere kar chung'o bura ma Suba South. Jadolo no kata jadolo Chenge ne omaki tich 3 juma mokalo ka obila se kuom tayo kanisa maonge kod oboke madwarore. Releasing the respondents on bond at this stage. With regard to the second issue, I take note of the fact that the respondents have been in custody since 17th day of May 2020. It is now 4 days since they were detained. The investigating officer must have covered some ground within that period of time. I'm arrived to the fact that with the technological advancements, investigations take much less time as opposed to the old order when it could be investigations could take longer owing to logistical challenges. In view of the aforesaid, I hereby order as follows. 1. The respondent shall be detained at the Mbita police station for a further 3 days to enable the investigating officer to conclude investigations. 2. The respondents shall be produced in court on the 25th day of May 2023 on or before 2:30 p.m. Ero kamano nyako Ramogi odani wakao yweyo kendo machielo gie sani kapok adhi yweyo no neno ka milo memeno donjo naka manyisa kaka uneno Ramogi TV kendo poch gi pak morandi kaneno ka vin mpesa Mariat wacho ni dadi cool amor gi weche manyien Ramogi to awuoro gima mamano otimo ne nyithinde jopiny wasikure lamo jowadu mane gima wacho erokamano ahinya. Pinye morumo awuoro mamano monego nyathine sirikal be owere kod Pastor Ezekiel omed konyo ji Wycliffe Oduoro Lo wacho kamano. Okay, John Olwendo kawuok Siaya wacho ni Raila Odinga kik dog chien ok en mana oket mana jatend piny William Ruto tesre mondo tim kaka ne owacho ne jopiny e ndalo mano campaign. Gachagua bende owek dhiro gai mar Azimio Raila Odinga kuom wacho ni twak nyaka kasi nono to wadoke ndara. Okay, mano gima wacho kaini. Ramogi ler kabisa ji obed kaketo wangi ma ok diamre mondo gima obed makare. Mano jal moro bende ndiko na kanya kwa Ramogi gie sani endi dakika 39 mosekalo bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mag Oimore medo biro ni achiel kachiel. Pastor Komorwa wacho ni kare sukari pod ni Kisii awuoro jo Kenya. Okay, yina mondo ka uyuyo gi kanyo ka odugo pod wan gi mamoko mathoth koting'o mabiro ni. This launch
is intended to accelerate the development among our brethren and sisters in Kuria community in terms of urban planning. Boma make hancha e kaunti ma Migori koro chwale rang'iny mar munispa. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyakora mga joma dhi nyime riwruoge ma kedo ne ratich oganda ka dhood nam chumbi ochwalo ng'ur magi ne jood bura ma Mombasa mar kwedo paro mar chik mar omwom ma 2023-2024. Gikwayo jood bura go mondo kik okadh paro mar chik no magikone geto oganda kata geto hinyo oganda jo Kenya chutho to mayuto gene piny. Ka giloso gi jofwamb weche bang' chwalo ng'ur margi ne jood bura ma Mombasa, Zamzam Mohamed kod Senator Mohamed Faki, riwruoge go koni moko kuom gi kata gigo magikwedo en meto mag osuru e mauta kuwuok e kwan atamalo 8 nyaka 16 kaachiel kod ng'ado jotich kwan atamalo 3 mag osara mageto chenro mar gero udi manengogi ogonyore. Jood bura go kata kamano ne osingo mar dhi sundo jood bura wetegi mondo mi okwed kendo kikadh paro mar chikno. On petroleum products from 8% to 16%. Increased tax on mobile money transferred and digital lending fees. Increase in turnover tax rate to 3% and lowering the tax band to 500,000 per year. Introduction of 5% excise duty per kg of sugar. And lastly, the introduction of 15% withholding tax on digital content monetization. Hii nchi iko na shida nyingi, lakini nyumba si moja hizo shida. Kwa sasa Wakenya wanatafuta chakula, wanatafuta jinsi gani watapeleka watoto wao shule. Tumetoa watoto fees zile ambazo help imekuwa ikipeana kwa wale wanafunzi wa university. Shule wale vijana ambao wako wameenda kwa JSS ile junior secondary school hawana walimu, lakini tunaona cha msingi ni kujenga manyumba kwa kukandamiza Mkenya zaidi. Hili swala tunalipinga. Huu si wakati wa kujadili swala hilo mpaka labda uchumi utakapokuwa bora zaidi. Mswada huu unazidi kugandamiza wananchi wa Kenya. Unazidi kugandamiza watu wale wanalipa ushuru katika nchi yetu ya Kenya. Tumepewa tu vigezo viwili ambavyo wameleta kuonesha kwamba wana hamu ya kutusaidia. Lakini tukiangalia zile hatari ambazo ziko ni nyingi kuliko zile faida ambazo tutapata. Wabunge, simameni na Wakenya, usiangalie chama kilichokuchagua. Wananchi ndio watadetermine, kwa sababu Kenya Kwanza, Azimio, wananchi wote kule chini wote wanaumia. Kwa hiyo msipote kuwa mmelipwa senti 8 kule bungeni, mnahongwa mkihama vyama, leo mwenda kuhongwa, mwenda mkapitisha hii bill. Wakenya wote, angalia kiongozi wako.
Kambi mar majan chai miluongo ni Ekatera kwano lal bang' masinde mag ang'wen mag ng'wedo chai ne owang' gi jong'anyo. Jong'anyogo kata jong'anyogo ma gin jodak e gwenge mag Brook e kaunti ma Kericho gin jogo ma yuto margi otenore kod chenro mag ng'wedo majan mar chai e puothe makono. Giywak ni kembe mag chai oriembogi e tich bang' donjo mag masinde masani koro kawo tije jopiny mayande tiyo tich mar ng'wedo chai. Mutai alituambia kabisa kwa Rosavi, baada ya hii nitaongea na watu wa estate. Walisema ukweli? Ameandika nani? Hakuna. We are politely requesting that you take the CEO Sylvia. Please return to sender. If you don't have fare, I can organize a ticket as the county government of Kericho. So that Sylvia can live like yesterday, and you have a new person who understands our people here. Sylvia has profiled us, ostracized our people that they are bad, and they've said Kalenjins are stupid and ignorant people, and they don't know what to do. They say we cannot manage and we cannot lead. The last person, senior person here there is Mitei. But now that Mitei is out, they have gone on a rampage to sack every single Kipsigis. Valiant machines, Katera, 2 of them, Michoma, 2 mechanical harvesters, pia Michoma, Weybridge, Ovizi, ilikuwa burned down, Keteba sales shop, vandalized, na tinga moja tractor imechoma. That's what we know currently. Almost all the police vehicles, including my vehicle, imepigwa sawa. Jaod bura mamoro na nyango kuyokoro kwedo kanga mar medo thuolo ne apisas moko matie kambi tayo kambi mar Agrochemical and Food Company Limited mabiro bang' kambino yudo lala mar omenda maromo bilion 8. Obuogo mar bago ng'anyo poni piny owacho kokalo kuom migawo mar pur obiro buono kwayono. Kambi ni kana pesa mana sirkal olo mane ing'iewe mane chake pod ok gichulo nyaka kawuono oseromo about 10 billion. Pesa gi miloso mag operations gi gisepose losses mar about 8 billion. So onge value motimo. Koro wa demand ni ka en manyako duogi to mondo rit mondi tim gimoro ni forensic audit. Check ane to botiyo maber. Losses gi gin moko mabira Nyasaye makelo koso gin manager ne gi joge manager ge moko moero gi gin ma gitujo kuon moko ma pesa wuogo to moko pesa chopo India moko chopo kia kure ma gikawo ga embe pesa nok donj ka kwayo wa ko winji wan gi chenro war raia koro ing'eni position mar Kenya teko mokwongo ni e lwet ga ago tung koro ka tung ko winji to tiera ya matelo ne ma en jatich en japur en johala en joma wuotho ka. Boma ma Kehancha e gwenge ma Kuria e kaunti ma Migori omed ngadho nyaka rang'iny mar munispa bang' higni 11. Jodak e gwenge go koro ni kod chenro kata geno mar yudo chenro ma ichwalo gi piny owacho ne jopiny ka ok gidhi nyaka e boma ma Migori manitiere kilomita 20 kowuok e gwenge ma Kehancha. Jodak ma Kehancha osebedo ka yudo pek e lawo chenro mag thieth kod mamoko e boma ma Migori ka koro gin kod geno ni loko boma no nyaka munispa biro bero ngimagi kendo nyayo dongruok e gwenge makono. Gavana ma Migori Chila Yako wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori temo duto manyalore mar neno ni bajet mar kaunti olosi e yo mabiro chwalo dongruok nyaka e boma ma Kehancha. Kehancha en boma mar 4 ma koro oseketi e ngadho mar munispa e kaunti ma Migori bang' Rongo, Awendo kod boma ma Migori. Wakuria walilia sana. Walilia kwa sababu ilikuwa imeandika watu wao, ilikuwa ndio inatengeneza barabara, ndio ilikuwa inaondoa uchafu kwenye mitaa, ndio ilikuwa inahakikisha taa zimewaka katika mjini na masoko yote yalikuwa masafi. Ilipoendelea ikaenda zake kule, mambo yote yakaharibika. Barabara zikawa ni matatizo, maji ikawa ni matatizo, ikawa taa zimekufa, hata choo zimekufa, uchafu umejaa. Nitamshukuru bwana Mheshimiwa Governor Ochilo kwa sababu ameiregesha kwa muda mfupi akiingia katika serikali yake. Venye wengine wanatarajia pia ni kazi. Najua kazi board iko na jukumu kubwa kuhakikisha
wametengeneza kazi ambazo zinaweza chukua wananchi wa Kuria na pia Migori yote. This launch is intended to accelerate the development among our brethren and sisters in Kuria community in terms of urban planning, in terms of planning for industrialization and getting investors. Today's event is also supposed to commence the budgeting for our community here. It's not enough to talk about Migori without allocating funds for a certain part of Migori, as we have been doing for Rongo, Awendo and Migori. Gavana ma Migori Chila yako dwaro mondo jod bura odhir piny owacho mar medo keto omenda tenge mondo jol chenro mag kuonde pur ka itiyo kod pimi kwe puothe miluongo ni irrigation scheme kaka malo akuja e sub-county manyatike county ma Migori. Ochilo wacho ni Kenya nitie kod nyalo mar golo chiemo ma oromo poni kuonde mag pur gi nyalo yudo sira mawinjore. Wacho ni en gimarach ni piny Kenya pod omo chiemo e pinje maoko chenro ma inyalo yudi kata chiemo ma inyalo yudi e pacho ka ojol weche mag pur e yo makare. Gavana ni bende koro ywak ni moko kuom josiasa e kaunti ma Migori oriwore kod piny owacho mar Kenya Kwanza ma bende osetemo thiro kang' mare mar manyo kony mar omenda kowuok kuom piny owacho mamalo mar siro weche mag pur e kar Lower Kuja Irrigation e sub-county manyatike county no. Kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme ma ne ochaki higa mar 2012. Jomoko ma bende wacho ni dwa tiyo gi sirikal no kendo ung'e gi gia Migori County ka gidhi giluore tokwa to gigolo gino kaka priority. Wan kaka sirikal ma county ma Migori ka ne wasegolo pesa mwamiyo jogo mane puothe gi oula ketho ma wakwagi ni mondo giwe oula no mol kendo gitimo. Koro maduong' wakwayo wajumbe wa ma Migori aborogi gi wajumbe ma Kenya mohero jo Kenya ni mondo giriwre gihakikisha ni irrigation schemes te kochakore gi mag Migori, ma Homa Bay, ma Siaya, ma Nyando, ma Busia gi kuonde mamoko nyake ma Mwea okete pesa moromo nikech onge tiende mar dhi waro chiemo mopidhe pinje moko to Kenya ka be nyalo puro mar. Dreaming is very easy and it's for free. We have to see the reality. And in this reality, I told them we have to find a way how we scout our talents early, and we have to find a way to send them outside of the country. Kocha mar Harambee Stars Injin Firat seyo chenro magwalo kendo yiero jotugo kowuok e kor gwenge ma pacho ka. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Machiegni weche mag tuke. Leno biri jaloch mar ng'we kinda ma Boston kendo jaloch mar ng'we kinda ma Manchester